Johala e kaunti ma Kajiado ywako pek mar ngima mosiko ka idho kendo ketho negi ohala. Gimedo wacho ni kwan ji machopo e chiro osedok piny e okang' mamalo. Johalago osebedo ka timo ohala mopogore kaka uso alot kod olembe e chiro mar Kanyakla e kaunti ma Kajiado. Giwacho ni ne gin kod geno ni ngimane nyalo bedo maber tok sirkal mar Kenya Kwanza ka otelo, to tok yiero mokalo ka koro gikwayo sirkal mamalo kod mano mar kaunti mondo oti kanyakla mar neno ni piny Kenya owuok e bugo mar ochumi maketo ngima jopiny bedo matek. Si tulikuwa tunafikiria tukichagua hii serikali ya bottom up maisha itakuwa afadhali, lakini saa hii ni kilio tupu. Hata kusafiri sasa imekuwa shida, kuleta mizigo hii soko imekuwa shida. Akatuambia hata tusaidia mama mboga. Sasa kutusaidia mama mboga ni mboga kutoka shilingi 20 mboga kukuja 100. Hiyo kama bottom up ni hiyo, hatuoni usaidizi wa hiyo bottom ups. Kusema ukweli, gharama imepanda sana.